natemo total ka koro watigo profesa joma chunygi go kibaji ni bin chama ni koro donje sirikal dhi bedo nang'o higa mar 2027 tendo ODM dhi chalo nang'o wan komane kaka jokaluo iwacho nigi nang'o kawuono? awacho rie kama mokwongo nyaka wach n'oganda maluo kaka achakacho ne manogo dala ma Kenya to oganda maluo poko chamo matunda ma Kenya. Oganda maluo remo se chwer kachakre Ambrose Ofafa 1953 kabire Mboya kego Dhiambo 1969 kabire Yomgeli kabire Robert Ouko kabire Mbai ngedi proti wachamo ni owa bunde kalos Ouko go bunde wach netemo explain kaka telo wacho lokon wasunge wasunge yie ni manga mawiele msando ne kai katemo make sure ni IT mege IBC oti baby pendo ne kai remb luo osechwere piny ni tani gima wacho ni gima itimo sani mana kaka Wayahudi bende nokawo ndalo gi ndalo owino jaumbi nokoro gini ng'welelo aming'a piny nwayud gima wadwaro.